keyo. Nyasi mag Labor Day notimore kawuono. Kata kamano jotich mane geno meto magosara oagi lwetgi kaluwore ni jatend piny Kenya William Ruto okomulo wach meto makamano. Ruto nolando okenge ma piny owacho chano kawo mondo mi olos thuolo mag tije ne rawere ma pacho ka. Edwin Okoth nitiere kod ler ewi pogruok manoneno e kinde geno kata e kind geno mane jopiny nigo gi singo mane sirikal oyango nyasi mahigani. E nyasi mare mar Labor Day mokwongo, pek mar ngima, nok mar omenda e aguch piny owacho, kaachiel kod deko mag chudo ne moko kuom jotije mag piny owacho, ne gin moko kuom gik mane rango wang' jatend piny Kenya William Ruto mondo wuoye. Mshahara mwayudo ken mshahara manyalo konyowa kulingana gi maisha ma kech nyocho ngisowa ni mogo odok piny to mogo pok odok piny, mogo pod ni malo, maisha oidho to pesa bende tin, maisha tek. De jatich moro amora matie Kenya ka ohero ni mondo mede pesa marom gi kaka ngima en. Nikech ka wadhie the necessary commodities bech gi ng'eny. Seche moko iyudo kata ni donje supermarket gi siling 10,000. Chon 10,000 ni timo go shopping maturi atura. To sani 10,000 no idhi go e supermarket gik miago iwuoro ni jogi omai, but it's the reality. Jatend piny ne okawo thuolo no mar yango gigo ma piny owacho chano timo mondo los thuolo mag tije ne rowere kaachiel kod kaka inyalo ber alwora ne jotije mamoko. Kuanzia mwezi ujao tutapeleka Hustler Fund katika awamu ya pili, mahali sasa wewe mfanyibiashara wa kiosk, wewe mfanyibiashara wa kinyozi na wewe jamaa wa bodaboda unaweza kukopa shilingi 10,000 hadi shilingi 1,200 kuanzia mwezi ujao. Medo chenro mag gero udi, manyo thuolo mag tije pinje maoko ne Jokenya maonge tich, pero lwasi mag ohala ne johala matindo tindo, kaachiel kod jiwo pur kod chiche mapacho ka, gin moko kuom singo mane jatend piny Kenya oketo ne jopiny. Tuko na nchi nyingi ambazo wanatuuliza wanataka wafanyikazi wa Kenya. Chancellor wa Ujerumani atakuwa hapa Thursday. Na katika hiyo mkutano tumekubaliana tutasign bilateral labor agreement ili wananchi wa Kenya wapate nafasi, kwa sababu wametueleza wanahitaji wafanyikazi milioni 250 kila mwaka Ujerumani. Ruto ne ojiwo chenro mag kungo ka osiro meto mar omenda mag NSSF kaka yo mar bero ngima ne jotich e kinde mag idhi e rutaya. Jatend piny bende ne osingo bero chenro mag thieth ka ojiwo geng'o moloyo thiedho tuoche. Every county that contributes whatever money, we are going to match the money you are contributing in making sure that we have community health promoters that are going to help us to prevent diseases, to promote health among us citizens in a manner that ensures that we begin from the bottom going up. Gikone, pek mar ngima, ahinya to nengo mar mogo ma jatend piny Kenya ne oramo ni osedok piny, ne pod omoko e chuny oganda makoro dwaro mondo okaw okang' moloyo. To bech mogo mana ni piny samo wache no, to kwa dhi e dukni bech mogo ok ni piny. Koro imanyo koni mateni malo kocha en piny e dho tibi, to kidhi kama ground kama iyude to onge. Koro ko president koyie to oorno jomoko mondo miyo gik mowacho gido badie, to kotamore to manyo yo machielo nikech mando koro wacho to kayiem. Ne moko kuomgi singo ne ok oluongo kuonde mane gigeno. Waparo ni kiwuoyo kuom jotich to wach jopuonj mag nyithindo matindo bende nyalo par ni mondo ndikie mang'eny nikech skunde mang'eny manie pacho ka pod onge jopuonj mondi kod county governments. Koro wabire nyasi lakini ok aka waromo. Wachalo jomowagi dhogi ok waromo ahinya. Nyasi mar Labor Day kawuono ne timore kinde ma nengo mar ngima osebet kadhi malo, kendo oganda mathoth noyworo ka gin gi geno ni osara inyalo medi. To kata kamano, geno koro dong' ni chenro ma jatend piny Kenya nolando kawuono dhi kelo thuolo ne jogo mapok oyudo tich, kendo bero lwasi ne jogo mapod nie tije mopogore opogore. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.